Jochiw thieth e kaunti ma Kisii gi Nyamira oramo ni ng'anyo margi biro chakore saa 6 otieno ma kawuono tok piny owacho mag counties rem chopo dwaro maggi kaka ne giwinjore. Lendo mag nases go kelo luoro ni chenro mag thieth nyalo rochore ahinya kinde ni ma jotuo osenyiso pek ma giyudo nyaka ne chenro mar SHA chak tiyo e pacho kae. Eric Owenga nigi ler. Jotuo e kaunti ma Nyamira kod Kisii nyalo biro rakore kod midhiero machielo mar koso yudo thieth ma tok nases e kaunti ma Kisii kod Nyamira singo ni ng'anyo margi koro ok nyal geng'. My members, are you ready for the strike? Jotuo osebedo kakale achiedhi nade ma yudo thieth kalure kod rochruok e yo chenro manyien mar Social Health Authority kata SHA. Ng'anyo ni ne giluongo kalure ni mokuom dwaro margi giwacho ni piny owacho podi ok ochopo. Tunaambia Nyamira County kwamba mgomo wa wauguzi ulianza saa 6 usiku na unaendelea. Sababu ya huu mgomo ni kwamba hawa wanachama wetu hawalipi mishahara. Alafu jambo lingine hawajapandishwa vyeo. Jothieth go ywak ni dwaro margi mar medo gi osara kuom thuolo malach osegore e lwanda kendo onge ng'ama dewogi. Jochieth go lero ni kata kamano gisekoso osara kuom thuolo ma dweche mohewo adek. Kitu watu wa Nyamira wanatakana kujua. Tumekaa saa hii miezi 5. Hakuna dawa katika kaunti ya Nyamira. Tunapata kwamba hapa Nyamira nurses hawapromotiwi kabisa. Ukiangalia katika ile viwango ambazo nurses wako, nasi mwenye ako juu zaidi mwenye analipa mshahara mwingi ni mwenye ako job group N. Na hii N pia wameambiwa wamedimotiwa, wako 5 wanadimotiwa warudishwa M. Nurses go dwe mokalo nomiyo piny owacho mag counties go ndalo 21 ni mondo chop dwaro margi makak manotimore to gibiro bago ng'anyo. The minister assured us that he will implement what we had discussed earlier in the totality, which concerning the welfare of nurses and many other items that we had agreed. And we, up to date, there is nothing that tangible that a union can report has come on our way. I can confirm that the Minister of Health gave us 3 days that the promotion letter will come out. Up to date is just we see lies. Chakre tend loch gwenge bi e thuru ka higa mag 2013, sekta mar thieth kuom thuolo malach osebedo kod ng'ikruok ka kinde duto jochieth kaachiel kod laktache e thoth counties bago ng'anyo bang' rem chopo e winjruok makare gi piny owacho mag counties ma gitiyoe. Eric Owenga, Ramogi TV.